Kato bende ntiere mago ma bende penjore into seche bende koro ntiere omenda modwaro mondo omed jotije kata omi jotije gi to budget to no koka no som dwe mar 6 dhi bedo nade jatelo chalo ka gima en gima nyabedo ni an oko mar budget ma pacho kai paro nade kaluwore gi chik nitie pesa moyiene sirikal tiyogo kata nitie percentage moyiene sirikal tiyogo kato gi report e parliament mano nitiere chik moyiene gi tiyogo kato gi report e parliament ma sama gibiro gi supplementary budget tikelo moriwo pesa ma gitiyogo no to bedo harmonized en a percentage en percentage mar the total budget okonego bedo kalo around 10%. 10% yango medo jotije ma nyaka mi jotije sirikal to weche mamoko ma bende nikech wan gi agreement mano gike jopuonj bo osebedo gi agreement gin gi agreement mane gi gike to jopuonj bo osebedo gi agreement gin go koro koningo tam ne nga 10% oromo wawate ok en pesa mathin pesa modwaro kum sirikal thin enadi ok kal bilion 15 pesa mathin to seche ma bende koro magi gin jotije sirikal gitik dwaro mondo ging'any ponono ni kapok wadhi e twak mane ubedo godo cha to ma weyo japiny kama nade be nitie sama ubedo piny mung'ino to jopiny dhi winjo nang'o sama koro wachungo gima adwa ni